ooro ote mage mag lit gi kuyo ka oluwore kod tho mar jaod bura machon ma Karachuonyo Dr. Phoebe Asiyo mane owito ngimane ka en jahigni 93 bang' bedo matuo kuom thuolo malach. Dr. Asiyo ne otho odiochieng' manyoro e boma ma North Carolina mayudore piny mar Amerka ka bende kokalo e ote mare mabende ne oorne familia ne oywago jatelono kaka tho mare okelo hinyruok maduong' ne kaunti ma Homa Bay, jo-Karachuonyo kaachiel kod piny Kenya mangima. Adipo wacho ni Asiyo mabende ne obedo jaod bura mar adek mar Karachuonyo e kind higa mar 1980 nyaka 1997 ne otelo ne oganda e gwenge ma kono gi chia kaachiel kod adiera kama bende ne omedo wacho ni jatelono ne oweyo ling'any mochwere e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaluwore kod tich maber mane otimo ne oganda e gwenge ma kono. En kuyo mara makende kaka mbunge ma Karachuonyo kuom lal mar former MP ma Karachuonyo moluor Phoebe Mugasiyo. En gima lit ni mama onindo. Mama ne en mbunge ma Karachuonyo mar adek bang' Uhuru kendo lal mare en lal ne jo Karachuonyo duto kendo ne Kenya nikech contribution mare mane obedo ndalo mane otelo ne contribution ma maduong' kendo mane okonyo Karachuonyo. Gik mane otimo waneno koda wang'wa. Kony mane okonyo kata nyithindo gi yore mopogore opogore waneno koda wang'wa. En kuyo ni Nyagoro nindo. Atimo mos makende ne joode, atimo mos ne jo Karachuonyo, atimo mos ne Kenya mangima nikech mama onindo. Yes, mama Nyagoro ka gir adieri en owuon ema nohango bedo ofisa maduong' mar prisons e Kenya kae. Koro miyo noyudo experience maduong' ahinya ruok mane otiyo godo ka koro nobedo mbunge ne oloso women groups mang'eny mane okonyo e yore mopogore opogore. Noomo kata organizations moa oko manogero gik moko ne mine kata ne Karachuonyo miyo contribution mare korka gik mane otimo ne jopiny thoth kendo dongo. Koka bende maendeleo ya wanawake Kenya mangima be Nyagoro mane ochako. Wach mabende ne osil lwedo kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mabende ne oriwore kod jotelo mamoko kochwalo ote mag kuyo koluwore kod tho mar Mama Phoebe Asiyo ka Buyu ne oparo mosenindo Mama Phoebe kaka jatelo mane onyiso chia mar telo maber e kinde e kinde bende siasa ne omaki motegno gi joma chuo ka bende Buyu ne owacho ni oganda owito jatelo mabende ne omako motegno chenro mag kedo ne ratiro mag oganda. Kariwora gi jo Kisumu West constituency duto, atimo mos kuom nindo mar mamawa ma wageno, Mama Phoebe Asiyo. Mama ne nodonjo e siasa e kinde mane mine gin mana wele siasa, kendo ne ochung' gi joma chuo midewo moyombogi kata e debe. Ei bunge, mama ne ochung' matek e weche mag mine kod nyithindo manyiri, kokedo ne dongruok mok oweyo ng'ato ang'ata oko. Dongruok morwako koda joma mine. E kit ngima mama, norwako puonjruok to kod tiegruok mag joma mine e yore duto. Obed yore mag somo, obed yore mag ohala,